jolony e sekta mar thieth onyiso luoro margi gi tuoche mikelo kod pi mochido kaka nyaldiema e kind tuoche mamoko kaka malaria ma bende nyalo medore e gwenge maluoro nam Lolwe kaluwore kod koth mar oula mapek machwe counties mopogore pacho ka. Magi ne giwacho e sach thieth maonge chudo mane obagi e gweng' ma Obaga e kar chung'od bura mar Rieda. Kama moko kuom jopiny noywago nok mar yedhe e ute thieth mag piny owacho kaka achiel kuom ohinga mageng'onegi e yudo thieth makare. Steve Biko miyo ler. E lak sa achiel mar okinyi, jopiny osepong'o od thieth ma Obaga e kar chung'od bura mar Rieda kendo pango lain marabora ka gin kod geno mar yudo thieth maonge chudo. Kae moko kuom jogo mane ochopo noywago nok mar yedhe e ute thieth mag piny owacho magiwacho ni chunogi mar nyiewo yedhe oko mar ute thieth e nengo mamalo. Nyiewo gi koni yedh nitie mabeyo kaluwore gi osiptendewa ma wadhi kaka Madiang', Lieta kata Rabel kuondgo ok wayudie yath. Idhi tithiedhi to basi wacho ni dhi nyiew yath. Koro ka nyiewo gilando thieth manono to nyo wawinjo kendo miyawa mondo oko mar mondo wabi ka chon. Wan jomo yath bende 1 week be samoro kijo mi yath mon yath ok tim maber. Yath dhi kana chandruok mar pesa mono wayudo thieth yo makare nikech kwawuotho hospital bed bor samoro bed machiegni bed kidhiye ka koro wan kod Obaga dispensary ka kibiro to ni yath onge kata daktari kosendiko ni yath idhi nyiewe chemist to kisame chemist midhi nyiewo nengo mar yath tek. Jopiny go wacho ni kata doko ni moko kuomgi ni kod okumba mar thieth mar SHA nengo mar chudo pod ohewgi ka koro gikwayo piny owacho mondo many yore mayot mag neno ni jogo maonge kod nyalo mar chulo SHA oresi mondo giyud thieth e yo mayot. Ng'eny ji ok dhi tich. Koro through pur ka piny otimo marach to kaka ichudo timre nadi onge. Ka wadhi e ohelni kaka mag chiemo mag rech kidhi nam inya duogo diriyo ka onge kata ang'o rech. Koro gima chandwa ni SHA wan go chude matek. E kindeno moko kuom jolony e sekta mar thieth nonyiso luoro margi ni tuoche mikelo kod pi mochido didek medore e alwora ma nam Lolwe kaluwore kod koth mapek mamedo burre e counties mopogore pacho ka. Mostly gawacho ni onego bed ni gibedo sensitized mondo ging'e ni kama gilare alworano ler. Ging'e ni net ok thung' ng'ato, net geng'o gi mondo kik gitim nadi giyud malaria. Koro nyaka puonjgi onindi keto net maber, nindi buo net, dak e alwora ma oyangre, alwora maler. E wi mano, ne gikwayo jopiny mondo bed ka siko limo ute thieth mar ng'eyo chal margi ma ok girito nyaka tuo nurgi e mier. Daher wacho ne jopiny ni e seche miwinjo kata ka dendi nigi lokruok moro matin, ber mondo iring e od mar thieth mondo odhi omiyi paro kaka inyalo timo. Nikech thothwa wayudo samoro ka ng'ato winjo ka dende lit, en odhi e duka to onyiewo Panadol. Panadol ni medo mana nyawo tuono endo kendo medo mana jiwe. Iyudo ni seche ma koro idhi osuptal iyudo ka gimoro koro osenya. Kendly nitie nindi net, jowa ing'en wacho ni net mithung'o gi koro simoko giti gi nedegi. Koro just need a lot of mobilization mondo omigi twak, omigi puonj about net, omigi twak about daki e alwora maler. Odiechieng' ma kawuono mohew jotuo 1,200 noyoro mar yudo thieth ka moko kuom tuoche mane ithiedho kae oting'o malaria, diep, tuo mar wang', tuoche mag kor e kind tuoche mamoko. Chenro ni ogen ni kinyne dhi nyime e gweng' ma Obaga. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Kopogore gi manya korom gajwanga tiri kaunti ma Nakuru kama romo mar yango chal mar arita e gwenge mag Hoho mar Okak dhi mbele e boma ma Nakuru.